odhi mbele. Mane ka gik moko timang'o wuok. Akawadhi ka watieko twak mar okinyi ma kawanano kwa dong mana gi thuolo matin ahinya kene en dakika 2 kende. Wachni mogik Nicholas Osir ka watieko twak mar okinyi ma kawuono ahinya kotudore kod thiro tim derruok e pacho kae. Okay, adwoko erokamano kabisa. Gima daher nyiso jopiny en mana ni tuo mar obwongo en mana tuo kaka mara ma malaria kata mana kansa. Koro nego bende ni jogo man gi tuo mar obwongo ikonyo ringo do hospital. Alafu bende en ng'ol makende kaka ng'ol mora iluongo psychosocial disability. Alafu kendo be daher nyiso ji ni this month kaka en month awareness month be mar weche mag derruok gieki wapar ni en deaf awareness be jogo be man gi ng'ol mar winjo be wambe waket gi e paro. Erokamano ahinya Nicholas Osir. Joseph Otieno wachni mogik kaka jahocho kotudore kod thiro tim derruok ahinya wang'iyo ni tuo madang'ne mar paro en tuo to mak mana ni en tuo ma pono ng'ato nyalo bedo go tok nyal